Ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza. Miwa iende Kituro. Hapa iwe flat. Jodak ma Angata Barikoi ochiwo gi buok gi kuyo tok yudo ringre japuonjre ma grade 9 konegi kendo jwang'e bungu okinyi ma kawuono. And even this morning we've been receiving reports of areas where vehicles are not able to pass through bridges because they are flooded. But what we've done, we have choppers on standby. Jatend migao masomo Julius Ogamba osingo ni chenro mag piny ma pacho ka dhi nyime e yo makare. As much as the fund is there for all the parties, but the parties have to take a step and see how they can be able to facilitate themselves. Dun buche ma pacho ka onyisi mondo manyore mamoko mag siro chenro magi kaluwore kod deko chwalo negi omenda kowuok e aguch omenda ma pacho ka. Arwakini machiegni weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ocheng. Jatend migao masomo Julius Ogamba wacho ni chenro mag piny mosebedo kadhi mbele pacho ka ni kare ka gimedo ikore ne koth mapek machwe ahinya te kinde mibiro chwalo piny ma KCSE juma manyien. Kamano bende oloso e wi ng'anyo ma jopuonj mag mbalariany kod chenro mag somo e mbalariany ma pacho ka. Noduoko penjo e kinde mano chope mbele kamati ma somo e od bura. Headlines this afternoon. Watimo mos kuom ng'ikruok mar duol, kata kamano wadhi nyime. Rumi malito gi kuyo okwako gweng' ma en Kairoperian e wod ma Angata Barikoi bang' yot ringre japuonjre moro ma nyako ma grade 9 masomo e skul primar ma en Kobene Comprehensive kod negi. Ringre nyathino noyudi e puoth niang' kobambi mochwe ochinje. Masira no otimore seche ma japuonjre no chal ni ne dhi e skul kogwen kodhi timo penj ka nyaka sani janjore manotimo tim makoch ma kamano pok oyangi. Jopiny mane nigi mirima ne oriembo obila manochopo kanyo mar chwo wang'i e njore no. Kata kamano apisa mag obila bang'e nokawo ringre nyathino motere kar kano ringre ma kar thieth maduong' ma Kilgoris. Nataka kusema ya kwamba hii shida ambayo tumepata Engoberian ni shida isiyovumiliwa hata na mnyama. Hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza. Miwa iende Kituro. Hapa iwe flat. Na kama haitakuwa hivyo, sisi kama society ya Angata Barikoi tutahakikisha tumefyeka hii miwa kwa kutumia mob justice. Kwa sababu huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani. Ameangamiza huyu mtoto na kuangamiza wale walio darasani ambao hata hawatafanya mtihani na kupita kwa njia iliyo sahihi. Mimi ninaomba serikali ya Ruto asikie kwamba hii Engoberia kuna shida. Na hii shida ambayo tumepata Engoberia, sisi hatukubaliani na hii shida. Na wale watu wote tunataka wale walikuwa registered morning today
walikuwa registered kuja kufanya kazi. Tunataka hawa watu tujue walikuwa ni nani na nani wale walikuwa registered, ili tutafute yule ambaye amefanya kisa hiki, kwa sababu ni yule alikuwa anapanga, ni kumaanisha alikuwa anakuja kufanya kazi hapa. Huyu mtoto kwanza amefanywa raping. Familia Moregweng Masoko Kanyach Kachar location e kar chung'od bura ma Homa Bay Town yuago wuodgi manotho e masira mar apaya bang' nyamburko mar obila tuome monege machiegni gi senta manyal kinyi e apaya mawuok Homa Bay kochomo Kendu Bay. Jagono moseyang' nyinge kaka James Oguta ne otho e od thieth maduong' ma Homa Bay kama ne oringie kode bang' nyamburko ma bende en mar komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay tuome kendo ka en e apiko kochomo Homa Bay Town. E kinde masirano, ja apiko manoting'o jagono ne otur marach mokalo kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Homa Bay ka ngimane ni e kind Nakuru gi Sumbi. Owuok apile dakika machuok e dho saa achiel ka duoko wayudo ni gari ogweye dala. Waringo wadhi kanyo to wayudo ka gari ogweye adier ma oywaye Eastern mabor. Waringo wadhi referral wayudo ka en ng'ama ok nyal mogik ma te Yesu koko nyal mosebgi kanyo. Ne wawe michari kwadugo dala ka. Wan kaka jodala wagombo ni ratich uwuogi nikech en ng'ama ogwe gi kore to gari oywayo. Babu ni man ng'iyo kaka dhi skul. En mano ng'iyo gimoro amora dala ka. An kora dong mana kamae. Wanyalo dwaro mondo sirikal okonywa. Koro kane gin mbele to mtok polisi ni emodhi oteka gi ka giringo mogweyo gi chien. Koro kosegweyo gi mtok polisi ni bende koro chung'. Embe koro ywak no okia gima ne otimorene. Ni joge mane otimo ang'owa ema no okros yo. To jogo bende ne ok okros yo. Mtok polisi ndiye mane otimo marach. Jatend piny William Ruto osingo mar bero weche mag thieth e pacho ka kokalo e ng'iewo kendo chwalo osiptande masinde mamenyo dend dhano kendo yango tuoche mopondo. Koloso e kinde yango masin mar CT scan e od thieth maduong' mar Nakuru, jatend piny bende nosingo neno ni ute thieth ma pacho ka obedo gi yath moromo kojiwo jopiny bende mondo ti kod okumba mar thieth mar SHA mokoni osekelo yot ne jopiny e yudo thieth. E odiechieng' mogik mar limbe mar e kaunti ma Nakuru, jatend piny nosingo mar keyo teko stima e kor gwenge ma kono. Jalup jatend piny Kithure Kindiki bende nopako jatend piny kuom keto chenro makare yawo apaya mar Rironi kochomo Mau Summit mokoni dhi jiwo dongruok e piny mar Kenya. Ili matibabu iwe imekamilika, lazima tuwe na madaktari wa kutosha na health professionals. Lazima tuwe na equipment, vifaa ambazo itatusaidia kujua magonjwa ya wananchi. Leo hapa equipment ililetwa jana, inaitwa CT scan ya shilingi milioni 130 ndio imewekwa hapa. Itasaidia watu wa Nakuru hapa na sehemu za vitongoji hapa, na equipment kama hizo zitawekwa katika zile hospitali zingine zote za kaunti yetu ya Nakuru na hospitali za Kenya. Na jambo la tatu ni lazima tuwe na madawa ya kutosha. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Duond buche mag siasa ma pacho ka koro dhi chuno mondo med rito kuom thuolo ma ok ong'ere eka giyudo omenda masirogi kaluwore kod nok mar omenda e agulu mar piny owacho. Kaluwore kod jandik duond buche mag siasa, migawo mar omenda nogolo mana bath omenda e tielo mokwongo ka kendo gisedeko chwalo omenda mamoko. Deko ma chwalo omenda no ne oduoko duond buche
ne omiyo duond buche mopogore opogore bedo gi wich bar, to ahinya duond bura mar ODM mowinjore bed ni timo yiero madundo e gwenge moko dwe mabiro. Kata kamano, jakom duolno John Cox onyiso duond buche mondo many yore mamoko mag yudo omenda ka girito mago mibiro chwal gi migawo mar omenda. Fund is a structured fund, as we all know. It is guarded by the Act, and also has provisions for how the fund is distributed. So every party that qualifies to get funding, I think it is within our practice that we always do that. Of course, we receive the fund just from Treasury like any other organ. And so for as much as the money has been given to us, we actually distribute it according to the structure that has been given. So as much as the fund is there for all the parties, but the parties have to take a step and see how they can be able to facilitate themselves. We need to have the parties, as many as they can prove to be able to run themselves, of course, because that's why we register and regulate, because we register them to say they have qualified, but we also regulate to make sure that they comply every time as political parties which qualify to be given opportunity to participate in our democratic systems. It's really a big challenge because as a party we are not receiving money from the exchequer. We are one of the parties that are unfunded political parties. So then this becomes a challenge because a lot of resources we raise them internally. Sirikal mar Kenya geto matego migawo mawuoth gino mabiro konyo e tego uchumi mapachoka kadho wadh nam chumbi kod apaya maduong' moriwo pinje Afrika ma ugwe gi mago mageto kelo neno ni dongruok obedo e uchumi mapachoka. Kanolose romo mar jolony mag ohala kod weche mag wuoth manotimore Mombasa, jagoro maduong' e migawo mar wuoth Mohamed Daga owacho ni gedo mar rangach manyien e dho wadh ma Mombasa biro keto Kenya kaka ranyisi ne tije dho wedhe mamoko ma Afrika kendo konyo kedo kod dhungruok mag mwandu e dho wadhno. Jakom johala mag kembe mapachoka KNCCI bade ma Mombasa Abiud Jamal okwayo jokanyo e sekta no mondo ti kod lwetegi ma ok giketo geno e gigo manyasani mar neno ni onge joma olalo tije. Data-driven systems and digital trade platforms, redefining how goods move, how ports operate, and how supply chains function. Yet, as we embrace this digital transformation, we must remain mindful that technology is just but a tool and not a replacement. It is people, their creativity, skill, and resilience. On the side of the soft infrastructure, KEPA is investing in automation to improve documentation and cargo clearance process. We're in the process of upgrading our terminal operating system that will onboard features such as automated gate system, equipment positioning system, and barcoding system, among others. We also want to put up additional berths that have been mentioned, berth number 23 and number 24, to ensure that logistics is seamless. Because if we don't do that, we will be congested in the port. And when the port is congested, the northern corridor is congested. And logistics doesn't move. So we are cognizant of the fact business is very good at the port of Mombasa. Obila ma Diani e kaunti ma Kwale odino ne jal moro mawuok e piny Netherlands mane e picha mar video mako kayanyo obila kendo ng'ulo kuom jolaw go kego e tesend obila ma Diani. Bende nonro nyiso ni visa mare mayiene bet e pachoka oserumo, manyiso ni en e pachoka tok chik ka ichano mar duoke thurgi e piny Netherlands. Obila bende geto donjonegi keth mar bedo gi yedhe mamero ji kido mar cocaine kaachiel gi ketho mwandu kaachiel kod muocho tulo, kaeto obila bende geto mar kwayo doho thuolo mar duoke thurgi. OCS, and he's going to help you. I hope so. I want to stay here. I want to live in... I want to inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya. And also, I want to inform them of their obligation that in addition to immigration laws,
Travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future. Ya hiyo ni kwamba niliona kwamba kuna watu ambao wanaotoka nje wanadharau sheria ya Kenya na kudharau ofisa ambao wanafanya kazi yao kwa amani na kwa ustaarabu ambao wamepata kupokea kwayo. Na nilikuwa naomba kwamba watu kama hawa endapo wanaingia katika nchi yetu basi wasipate nafasi ya kwamba kuweza kudharau na kutukana katika njia ambayo ileti heshima na inaonyesha kwamba tunadharauliwa hata tunapokuwa katika nchi yetu. Tim mar nyiri mapacho ka mar adhula Harambee Starlets odonjo e tuke mag laro simbo mar Afrika korka jok mamine mong'ere kaka WAFCON mabiro timore dwe mar adek higa manyien e piny Morocco. Gol makende manologi mana Halima Adam Chegere nokonyo Kenya loyo Gambia gol 1-0 e tielo mar ariyo mar raund mar adek manyogo e piny Senegal. E tielo mokwongo manogo tich abich mokalo, Kenya nolo Gambia gonde 3-1 e boma ma Nairobi. Kocha Beldin Odemba onyiso mor mare kaka kamano, wacho ni ok en kaka Odemba